Nyakora Mugia Jwango chopo kanyo sa achiela mamidhiambo kamora mora maintiere ngeso makawuono mainching tarik auchiela dwe en mano marochiko higa mar 2025 kamora mora maintiere midhiambo makawuono Nyakora Mugia Jwango erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag ang'ich welo mwaikoni weche mwaikoni mathoth mago moriwo kaka riwruok mar jopuonje mano mar Kuppet sani koro kwedo gigo miwacho kod migawo mar somo ni ose oro omenda e skunde kakoro nyaka sani jotend skunde moko chuno gi mar mondo mi giduoka jopuonjre pacho kaluore kod nok mar omenda ma skunde ma pacho kae sani koro onge kod pesa moramora. Nyakora Mugia Jwango mago kachiel kod mamoko mathoth waikoni midhiambo makawuono bet thuolo mar cholonwa pachi ote moramora kokale namba mar ote machuok 33000 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magie thuond weche mawamiyo pek. Up to this minute, I don't understand how DPP can use an allegation from my opponent even before getting my official statement. As we are speaking now, I have not written a statement. Governor Maisiolo Abdi Guyo oseyo apis Jamin Buche ODPP chwalo boke mag make kendo chwale doho kata bed ni pok ondiko dhoge. Kuna ajali ambayo imetokea Kisumu, Kisumu Busia Road na ambayo imehusisha magari mawili ya trailer na ya Classic Sacco na bodaboda. Ng'ato achielo wito ngimane e boma ma Luanda tok masira mar apaya motimore wang' apaya ma Kisumu kochimo Busia. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation, have been able to be verified. They have submitted the correct data. Which criteria did you use to consider the 3,000 and leave others outside? Ten migawo mar somo iseyo kuom rem chwalo omenda mag somo e kinde ma migawo no lero ni thoth skunde yande poko chiwo nondgi kaka dwarore. Nyakora Mugia Jwango mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba bed kodo nyaka giko mar weche manyiena mag ang'ich welo kantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Riwruok mar Kuppet okwedo migawo mar somo ewi wach ni giseoro omenda ne skunde 3,000 kende moseoro nongi kaka dwarore. Jagoro mar Kuppet bade Makisi Joseph Abincha wacho ni serikal rendore tok leo kuom thuolo malach kod omenda mag skunde ka gie sani moko kuom skunde osechako duoko pacho jopuonjre. Magitimore ka moko kuom tend skunde ochiko mar ting'o badgi malo ne tayo skundego masani miyogi wich bar. Simfros Okinda chakonwa weche manyien e yo machalo kama. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation, have been able to be verified. They have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on. And I've asked the team here to work through the weekend to ensure that we wire the money as soon as possible. Singo tok singo. Ma kaka jotend skunde ma pacho ka koro dak ka serikal geno ni singo makamago inyalo tigodo e tayo skunde. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj Kuppet bade Makisi mano Joseph Abincha okwedo wach mar migawo no kowacho ni en redruok ne leo chwalo omenda mag somo ne skunde. We are telling the Ministry of Education, which criteria did you use to consider the 3,000 and leave others outside? The same information, the same data that you are requesting from these schools. This is the same data you have been using to disperse money to the institutions. You are just delaying the activities of these institutions. Skunde ochomo juma mar adek ka sirikal pok ooro omenda mag tayo chenro kaluwore nitiere ni thoth chenro sani oling' thi e skunde. We have the suppliers, we have the BOM teachers, we have those who are employed by the board of management, and everything is at a standstill in our institutions. Moko kuom tend jopuonj mawuok e gwenge ma Nyanza mane walosogo e yo makiling'ling' ywak ni koro ni to gichiegni ting'o badgi kaluwore ni gowi oolo korgi. Schools are not in good condition, and if it goes like this up to probably in the next 2 weeks, some schools may not be able to continue with the learning program and other required activities in the school system. Because the capitation has become a big issue. It is not brought in time, it delays a lot, and then it's not sufficient. You
So it used to be 22,000, wakuja wakareduce mpaka 17. And then it's not timely given. Like now, they have still not sent it. Gilieko ni skunde moko sani duoko jopuonjre pacho eka ginyal yudo matin kuom jonyuol gidhir godo chenro mag skul. There is no option now. We have to send these students so that wale the pesa hata chakula sasa watakula nini. And right now, most of our parents are not endowed with finances. So as much as the students can be sent home for school fee balances, majority of them normally come back bare-handed, or there are commitments that parents do make, but very few of them fulfill the commitments because finances may not be flowing so well on their hands. Nyaka sani skunde maro 36,000 osechiwo nonro makare ka kuom kwanno mana skunde 3,000 kende emosechwal negi omenda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo oseyo apis Jamin Buche kata ODPP kuom chwalo boke mag make kendo chwale doho kata bedni en owuon pok ondiko dhoge kaluwore kod bura mar ndhicho ma iseye godo. Guyo wacho ni ne oonge e magawa moro e gwenge mag Manzoni e kaunti ma Machakos, magawa mabende iseye ni en achiel gi jogene masire ne ochopo kendo ndhiyo apisa mar thieth e kaunti ma Isiolo Abdirahama Mohamed. Sharon Ongao giler mathoth. Tok apis Jamin Buche kata ODPP chwalo oboke mar mako kendo chwale doho gavana ma Isiolo Ibrahim Abdi Guyo kod ji 7 mamoko. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo oseo bura mar ndhicho modonjne godo komedo ni mago gin mana lawruok mar siasa. Kalore gi twak mare gi Ramogi TV, okwaya apis Jamin Buche mondo ochiw tipo mag wang' dede e magawa misegodo kachiel gi jogene ni ne gichope kendo ndhiyo apisa mar thieth e kaunti ma Isiolo Abdirahman Mohamed. Charges were preferred against me is just political charges. Hiyo siku mimi nilitoka Nakuru nikaelekea kwangu straight. Na nafikiri kama nilikuwa outback ni jukumu ya ODPP aweze kuonesha wa Kenya CCTV ya kuonesha mimi nilikuwa hiyo outback, ama CCTV ya expressway ya kuonesha gari langu nilitumika kupitia wapi, expressway kuelekea wapi, kwa sababu expressway iko na nini, iko na CCTV. Lazima ioneshe gari ya gavana ilipita hapo ikielekea wapi, outback yenyewe iko na nini na CCTV. A produce hiyo. Guyo manoreski od buch Senate kalore gi thicho mare gi MCAs e od bura ma Isiolo dwe mar 7 mar higane. Oseyo apis Jamin Buche kuom chwalo oboke mag make kendo chwale e doho kata bed ni en owuon pok ondiko dhoge kalore kod bura mar ndhicho ma isegodo. Up to this minute, I don't understand how DPP can use an allegation from my opponent even before getting my official statement. As we are speaking now, I have not written a statement. And I don't understand how DPP approves that charges without our statement. I want to urge the ODPP and ask of him not to allow his office to be used as a political office. That's an independent office, and it is to review its things based on evidence, not based on political maneuvers, which is being done by my political opponent. Motelo ne chwale e doho. Guyo wacho ne odhi e doho juma mokalo mar mako bura mondo kik ndhiye gi bura misegodo. You know, where there is smoke, there is always a fire. I had some colleagues and some friends saying that they went to higher offices and prevailed upon the higher offices to push the DPP to approve charges against me. Sasa hivi tunaongea tuko na court order against our arrest, against harassing us, until the case is heard and determined by the High Court of Kiambu. Guyo omedo ni oikore mar dhi ndiko dhoge kaponi duol moro amora biro luonge. Komedo ni en onge tudruok moro amora gi Abdirahman. I'm ready to present myself, if need be, to any authority and to clear out my name. I've never had any engagement with the victim because the victim is one of the people who are opposing me in Isiolo. The victim was not the CCM health, he was a chief officer health. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jatend kweth obila mane otera piny Haiti Godfrey Otunge omor mar duogo e rusa matin pachoka
kwacho ni gisekedo matek kendo kwe osechako duogo e pinyno ma Haiti. Koloso e paw ndeke ma JKIA Nairobi, okwedo weche maliekore ni obila mathoth osewito ngimagi e piny Haiti. Marka rwako welo mawuok e pinje maoko e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport, familia, wede kaachiel kod osiepe mag Godfrey Otunge, jatend kweth obila mane otere piny Haiti, ochopo mar rwake e pacho ka kowuok e piny Haiti. Gimore chunye mar neno familia mare bang' higa achiel gi dweche 3, Otunge wacho ni obiro mane rusa matin kendo biro dok e piny Haiti. Amor matek kabisa nikech kana adhi Haiti, jomoko nokone ok ne wadhi chopo Haiti. Ne wan joma no usi mana dhi thote. To kaka koro ujo Karamogo jano kaka koro antie kendo aseduogo kaka antie gidenda te. Amor matek kabisa kendo akwayo mana ni jo Kenya kaka ne lemonwa umaduna lemonwa nikech gimono otero Haiti pok watieko to nyaka watieke. Abiro mne rusa matin kendo bang'e no ero adok mna Haiti ma make sure ni nyaka jo Haiti obed kod mor kaka ng'ata. Otunge wacho ni seche mane giwuok e pacho ka gidhi Haiti, weche ne wachore mang'eny ni ok gibiduoge pacho ka kaluwore kod kaka kweth jomaundu ne omako mafuanda Haiti. Kata kamano, olero ni nyaka sani gisekedo matek mar rakore kod jomaundu go kendo chenro mathoth duogo e wang'e e pinyno. Kana wadonjo Haiti, ji ne owacho weche mang'eny mopogore kaka ok wadhi duogo, ok wadhi bedo nadi. But again, agone president marwero kamano kuom neno ni mondo oorwa mondo wadhi Haiti, mondo wadhi kony jowa ma Afrika mantie Haiti kucho manentie kod shida. Kaka loso kodu sane Joramogi, jowa ma jo Haiti ma Afrika kaka wan kendo gin joroteng kaka wan mor kodwa matek siwoyo. Olero ni kaluwore kod rwak maber mane giyudo e piny Haiti kod tudruok maber mosebedo e kind obila ma Kenya kod Haiti, chenro kaka mag somo, wuoth kod ohala sani koro oseduogo e wang'e e piny Haiti. Jo Haiti kaka Afrika mamawa no karibisho kabisa kaka ne karibisho wasetiyo kod kamoro achiel kaka loso kodu ni eri sani eri airport tiyo emomeno ka wuok omiya nafas mondo kora biana jo turwa ma jo Kenya. Nyithindo nosechako sikul kendo kaka loso kodu ni bang' jumba 2 mokalo nyithindo osetimo penj mar high school kendo ne gimor miwuoro. To kaka ko emano ero jo biashara mor matupu ni sani koro ginyalo yawo dukni magi, ginyalo timo biashara, ginyalo yawo tende. Koro biashara nyalo dhi mbele nikech bedo marwa kaka nwadhi konyogi mondo giyud kwe. Bende wacho ni kata obedo ni pod gionge kod gik moromo madwarore kaka nyamburko mar konyo e chwalo arita e pinyno, gisebedo ka gitiyo kod gigo magin godo e rakore kod kweth jomaundu ma othung'o piny Haiti. MSS mana wadhi chako manyien mana wadhi loko go Haiti en gima pok notimre kamoro amora e piny mangima. En gima koro kochakre sani koro kano chakre manyien. To gimoro amora kobiro manyien obiro kod weche moko matindo tindo kaka lore kod gik moko kanyamburko pok nwayudo moromo but wantie gi mwanyalo tiyogo sani to pok wayudo kiwango mano wanyalo yudo kaka nwadwaro. Otunge otiyo kod thuolono e kwedo weche ma osebedo kaliekore ni obila mathoth osewito ngimagi e piny Haiti, kolero ni obila 2 kende ema osewito ngimagi to achiel mane olal podi imanyo. Kaka ne wadhi sani ji 700 gi wiye. Pod wan kaka ne wadhi apart from moko monotimre 3 no gini ng'at achiel mokwongo kana wadhi e lweny ng'at achiel mokwongo kuom ayo marach nogoye manotho manowaduoge manowaike Kenya kaendi. Mar 2 manyalo wacho en mana manyocho timre chieng' Jumapil mane jowa noa e tich oko to ayeto geche okethore. Ka gache nokethore gi tuomore ma ng'at achiel kuom gi notho. Ng'ama notho ero kaka aloso sani eri en ti Dominican Republic kendo Kenya kaka sirkal loso laini kaka ibiro kel mondo yike. Mar 3 en ng'ato achiel manolal kano wadhi e lweny ma pod wadwaro nyaka sani. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo siem mager ni e bwo ten migao mare grube mag njore ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Kano wuoyo e kaunti ma Busia, Murkomen owacho ni sirikal mamalo biro keto okenge mag tiyo gi sirikal mag counties kaachiel gi jodong gwenge e neno ni arita kwe ni kare kendo jopiny nyalo yudo kwe kinde duto. The problem of gangs and goons is not as bad as the 3 other counties, but it is there. We have, as you know, in this county you have some groups calling themselves Reggae Boys, and the other group that calls itself Nduthi Culture. Whereas the original intention was to establish some,
social groupings related to the economic activities these young people are involved in. Now it has been turned to, it is turning out to become a kind of a security threat, because it's mopping up to become gangs like the other gangs, which are in the neighboring counties. As you know, of course, there has been also a group called 42 Brothers. In the next county, it's 47 Brothers. In Busia, it's called 18 Brothers. And all these kind of gangs. Again, in Western region, as I said yesterday in Kakamega, and even in my media interview last night to the media houses, the biggest concern that must bother us in the entire Western region, and we will see how difficult this problem is in Nyanza when we visit there next week, is to have this honest conversation that gangs in urban in other counties are only confined in urban areas, but gangs generally in Western region are all the way to villages and infiltrating the society. Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki kawuono no bago romo e gwenge Mbeere North County ma Embu kama orome kod josiasa moko manyalo josiasa kachiel mag Kenya Kwanza kachiel kod josiasa ma olap dhog gi ndonga ne lemo mar jaod bura ma Mbeere North e yiero madundo michan bagi dwe mar 11. Kata kamano kaka jafombo marwa Nyakidi lero, Kindiki otayo winjruok mar jogo duto yiene ng'ata achiel rakore gi jogo madwaro komno kawuok e duond buche mamoko. Wer kod miel no kwako gwenge ma Mbeere North kama jalup jatend piny Kithure Kindiki no bagi romo gi josiasa mamoko mag Kenya Kwanza kod jopiny. Romo mano yuor kod jatend migao ma jotije sirikal Geoffrey Ruku kod gavana ma Embu Cecily Mbarire e kin mamoko. Thor wach mar romo no ne en manyo yor bedo gi jala chiel mabiro laro kom jaod bura ma Mbeere North e yiero madundo madwe mar 11 higani. Tok jatend piny William Ruto golo Geoffrey Ruku ne lemo ma jatend migao ma jotije sirikal. Lemo ma bende no puodhene. Ma kaluore bende ni ne nitie kwan duto mar ji 9 ma olap dhogi ndong ni lemo makamano. Giko, jogo duto no yie ni achiel kuomgi Leonard Muriuki ema biro rakore gi ji mamoko e debe ka ji 8 modong. Kindiki osingo ni biro tayo chenro mag campaign. Kwa sababu hao waungwana wote wamesikizana kwa hiari yao. Kitu ya pili campaign ya Mbeere North by election. Hawa ambao walikuwa wanasimama wote 8, hao ndio wataongoza campaign secretariat. Kindego Muruki makoro biro tingo otiko mar UDA e yiero madundo no. Osingo matiyo kanyachiel gi jowetene maneno ni gichwalo nyime chenro mag Kenya Kwanza. Nimekubali endorsement yao na I will not let you down as leaders. I will not let you down as Gen Z. Gen Z oye! Gen Z oye! Comrades power! Be a team player. Yes, kwa sababu wewe mwenyewe umesema, umetuambia sio ati ni Mungu tu amekusaidia hawa wanaume wakakusikiza, because everybody is a leader in their own right. Si namna hiyo? So work with them as equal partners. You're just the first among equals. Kweli si kweli? Tutapata hii kiti jameni? Tutapata hii kiti? Ni fire si fire? Kindiki beneno yudo thuolo man loso gi rawere kojiwo gi mondo giwit mabor weche mag lweny. Wirani nitie jogo matiyo marach gi rawere mar chwalo chenro mekgi kod rocho kwe kod ochumi mar piny Kenya. Ukiona kiongozi anakuambia ati ili usikizwe, uende uchome supermarket ya mtu ambaye huyo supermarket huyo mtu ameajiri vijana 20, uichome ndio usikizwe, huyo mtu anakupotosha. You can still make a point peacefully. And there are many countries which have experienced change without violence. Don't be lied to. Don't be lied to that you have to destroy the economy and destroy the country for you to realize the change that you're looking for. Nyakidi, Ramogi TV. Yuaruk mienjo e duon bura mar DCP bade ma Meru toka jotenda duon burano Loki Otieno motelo ne yiero madundo. Gwandruok ne ochakore e kinde mane ofwenyore
ni jakom maduong' burano bade ma Meru Timothy Kidhinji nothich oko kendo kare kaugi James Mithika. Tim majolar kombe wacho ni okel gi jagoro machano chenro Mithika Linturi. Jogo mochung' malaro kombe koro buogo wuok e duond burano kendo singo kumo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua chopo e gwengego ma Meru e chwalo siasa mage. Jagoro maduong' mar duond burano olando ni lokruok makamago ok bitimre nyaka tok jumbe 2 mar kelo winjruok e kind jochung'. Tumekuta tulichaguliwa chama ni mwingine. So mimi nimeona hii chama ina transparent na hii chama imeanzia ukora mapema. Kama ina change chama ni usiku. Hata ticket watatunyima. We don't want to wreck our party. And me as Timothy, I'm considering that. That is why I am being easy on this. Having known that for some time I've been proclaiming to be saying to be the party chairman. And other leaders are feeling that we should collaborate with somebody else with more experience on areas administration. But we are basically looking at it that still the face of the DCP party in Meru should look as led by young people. But in the next 2 weeks or so, we will iron everything out. It wasn't much. We were rushing to forming this interim leadership to some constitutional requirements. So tulifanya hii kazi kwa muda mfupi sana. Mahali amesema tutarekebisha. Nyakora Mugejuang erokamana inyaku mbedo kodwe weche manyien maga ang'ichwelo midhiambo makawuono kamano no kanyoka owele jamasidis wacho na sebet mos kendo aneno weche manyien adimba. Alex Ogonya bende wacho ka enonwa yo makare. Mina Bebo Pengle bende wacho ni weche manyien lera kendo nie wange. Baba Twins mar Onginyo bende wacho ka ni Ramogi TV chopona makare ka an Kisumu Europe. Onesmus Tito bende wacho ka ni watching live from Kisumu Manyata Baraka Junction. Otema moko iwacho ka inano news ka an wange longo kadema kendo wange longo Catholic Church mora tok yombo e wera manegidhie wacho ni Ena Clinton mara wange longo. Anobila Derrick director mano mar Conims Academic Bondo wacho na mor kod chenro Ramogi choponwa e yo makare wacho nonwa e yo maber. Nyakora Mugejuang med mana kete Ramogi TV e weche manyien mag ang'ichwelo wakao yo madundo gi sani waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tingena sipna maparo kubimungono ni ok mana kae kende. Osepna no nyalo wuok kata piny mabor mondo bika reswa koro inwar kodwa. Nyako maparino ema anadwaro. Royal Mabati Factory Limited, dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile, sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile, kuom ceiling 456. Ka Roman tile, e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe, ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo, e namba 0722 63 83. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo nyakora Mugia Jong wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Ng'at achiel owito ngimane e boma ma Luanda tok masira mar apaya motimore e wang' apaya ma Kisumu kochimo Busia. Masira ma ochwalo ichwanga kendo miyo ganda e gwengego wang'o nyamburko mawachore ni ema okelo tho mar jalno. Kaluore gi komanda mar obila ma Luanda Richard Siele, nyamburko no notumo jalno mane en jariemba piko chal mane owite e bwo trela kendo miyo trela no nyone ma ochwe otho. Dereba mar nyamburko no wachore ni ne oringo molal kendo ndache pok ong'ere nyaka sani ka ringre japiko no otere kar kano ringre ma Coptic boma mama. Kuna na ambaye imehusisha magari mawili ya trailer na ya Classic Sacco na bodaboda. Gari ya bodaboda ilikuwa inaelekea upande ya kwenda upande ya Kisumu na gari ya Classic Sacco ilikuwa inaelekea upande ya Busia kutoka eneo la Kisumu General Direction. Na ilipofika Luanda Township iliweza kumake a U-turn. Na ikakonga bodaboda na bodaboda ilirushwa chini ya miguu ya trailer ya Coca-Cola. Wana bodaboda ambayo walikuwa karibu, ambayo walikuwa na ushuhudia ajali ikitokea, walishikwa na ghadhabu na wakashambulia gari ya Classic ambaye dereva yake baada ya ajali kutokea aliweza kutoroka. Wananchi wakachoma hilo gari kwa sababu ya hasira, na pia gari ya soda ambaye ilikuwa inabeba soda kreti ya Coca-Cola iliweza wananchi kufunja na kuchukua soda kukunywa. Piny owacho mar jatend piny William Ruto oseyudo seyo mathoth kowuok kuom joked ratich oganda kod anyuola mane owito joggi e lwet obila chakre ng'anyo mar 2024 nyaka higani kuom rem miyo anyuola makamago ratiro. Kaka yo mar golo seyo makamano kuome, Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne ochugo aput moyiedhi mar miyo anyuola makamago chudo. Penjo kod kiawa mathoth kata kamano pod okwako apudno ewi ka bende odhi miyo jopiny mane oyudo hinyruok ratiro, mana ka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Kaluwore gi ote mane ochwal ne jopiny kod piny owacho, tich maduong' mar aput makamano ma otelne kod Profesa Makau Mutua kod ogai mar okinde pacho kae Faith Odhiambo en miyo chudo jogo ma oseyudo hinyruok kata anyuola jogo ma osetho e lwet obila chakre higa mar 2017. Kar Uganda jo Kenya, gwelo mar aput makamano osekelo pogruok mar paro ka kweth machielo sire lwedo e kinde kweth machielo to neno yo maber mar kweyo chuny jogo ma oseroch ratich kod obila en tero obila mane oroch ratichgi e doho mokwongo. Wami president marwa time mondo report makoro komiti moyiero ni omiye report ni jopiny nikech gidhi dadhowa, gidhi dadho jok mano hinyore, iwinjo, to jok mano dhi hinyore madhi nyiso gi kaka gidwaro, to gibe gidhi golo mawaidha gi kata advice margi ni jatelo piny waneno kodhi kama, wadoneno ni best way watim kama, nikech okapar ni komiti no nigi capacity mar wacho ni ng'ane no go wiel isasi e bunge wamiye $5 million. Okapar ka justice is about pesa. To mokwongo victim en ng'a mano chamo tear gas be victim. Kai ogo tear gas oyudi e odi, are you a victim? Victim en ng'a? Magi gik ma chikni buro romogo. Giwacho ni dwa compensate ji from 2017. To jowa mano hinyore 2009, 2007 post election violence. Gito gin kanye. Jakara chuonyo mano wito mode gari gi nyithindo 8. Eto en kanye. Dogine ndo ka ng'ani biro dhi e court ka challenge ni obagua jomoko. Chik mabagua ng'ato. Eni polisi mar serikal mabagua ji, bagua raia.
is unconstitutional. Gima duong' kabisa kamora mora anywhere en ngima. Kuongi compensate kapod wan gi court process. Ti compensate japenyne mondo life na kuma no gike kik chung. Kata kopo no dhi e court ko follow court process ting miye kaka no nyalo konyore. Ko en go ken gi bill osiptal to sirikal ochulo bill no osiptal. Ken gi lisasi e dende to sirikal otelo osiptal maber mogolo lisasi go mothiedhe. To kane ntiere ng'ate no tur to kapok ne oter dhi e court process timiye kaka nyalo konyore kapok odhi e court process. Court nyalo rumo miyudo ka dhano no thote to ni ilaw court. Achiel kuom weche 10 madito girimiti mar ODM kod UDA en miyo chudo jogo mobilo sero ratiro margi kaka yo mar kuyo chunygi. Jonon siasa kata kamano nigi to ewi gimomiyo jatend piny William Ruto wuok mar luwo wachni e kindeni. Ng'eni serikal osekete kona gi jinsi to gimanyo yo mora maginyalo ogigo to ma achiel kuomgi to gitiyo gi chik by kelo chikni giketho katiba. Gima serikal nyalo timo mabe I insist gidhi deposit na declaration under article 34(6) of the protocol establishing the Appian Code so that victims mag human rights violations can take their case to that court. Mondo chulgi in accordance with international standards. Okni biri chuli ka 10,000, 5,000 nyathini tiiko nielo. Kanyalo wacho ni ker mar Kenya onge adieri e wachni nikech donge adieri mokwongo ok dino yiera putni. Mar ariyo adieri mare biro bedo ka koro lure gi kaka report ma jogi dhi wuok godo bang' timo tijgi kaka gidhi keto implement report no mondo koro ti. Ka giwacho ni report no waneno ni mirima ma jogi nigo gidwaro no migi omenda, mirima ma jogi nigo dwaro no timgi kama. Gwelo mar Faith Odhiambo ya put makamano bendo senyuolo paro mathoth kama kuom jonon siasa wachni en chenro mar sirikal mar ng'ado buombe Faith Odhiambo kuom keto sirikal tesre. Giman kanyo no oken employment, right? En committee to represent interest mar victims. To king'iyo Faith kako segore kabisa e weche mag jomo senyore oluongo ni gin comrades en namba 1. King'iyo kata weche mag chike mag LSK osechero LSK malo kocha. King'iyo kaka Faith osekedo ne gimoro amora mondo wanwang reforms e Kenya ka en namba 1. Tiende ni ng'at mawacho ni Faith kik dhano bed gi confidence kuom mane ng'ama temo thiro yuto mar victims kata joma hinyore gin. Aparo ni kuom bedo gi paro mar yiere mondo bed achiel kuom jok madhi bedo e committee mar compensation kuoma aparo ni mano was the best nikech mae modhi yude opportunity timona wacho ni actualizing gik moko temo sebet kogore ne. Okang' makamano osemiyo okil Kamalo Kalevi Munyeri ochwalo paro mar thichoko Faith Odhiambo kuom mano ma owacho en riwore kod sirikal mar rocho ratich jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jolony e weche mag teko ojiwo piny Kenya kod oganda duto e piny Kenya mondo ket maino e tiyo kod teko mar chieng' kaka yo mar kedo kod muya ma idendo kaka carbon makelo lokruok mar kor lwasi. Jafombo marwa George Juma nigi ler mathoth. Muya ma ong'ere kaka carbon mawuok kuom teko kamodhi kata fuel, kol kaachiel kod moko osetudi kod lokruok mar kor lwasi e piny mangima. Nyaka sani maino osebedi ka ikete duoko piny tiyo kod teko magolo muya mar carbon e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e piny mangima. Kata bed ni piny Kenya ong'ere piny mangima kaka man mathoth oganda tiyo kod teko ma inyalo nuo bende no kaka renewable energy ma oting'o sitima, pod oganda mathoth tiyo kod teko mok ler ma oting'o modhi kuom nyamburko kaachiel kod yorego mag tedo kaachiel kod mamoko. Tere kuonde moko ma remote areas ma stima onge, stima samoro be ntiere to ok okony saidi nikech olal mang'eny. It's a good alternative. Wan gi family moko ma areas moko ma stima ok nyal chope mayot. Koro sama wadonje kwa chopo kanyo wayudo ka jomoko pod nigi teini moko manyachon kande. Lipode yango ni piny Kenya nitiere kod nyalo maduong' mar tiyo kod teko mar chieng', teko maler e yore mopogore opogore. Kata kamano pod nitie kuon oganda mathoth ma bende koro pod tiyo kod tekono mok ler. Oganda mathoth pod tedo kaachiel kod ido ler ka gitiyo kod teko mok ler kaka tach nyangile, yien kaachiel kod moko. Ne wacho kata sirikal marwa ni gitem matek mondo
wabed gi sola gi mang'eny kata gi stima, lakini mwisho sola nikech sola aero ni kechwen gimoro ma oko kel lala ahinya. Solar is very clean energy. Without it reduced significantly for the the carbon the inverse emitting. So this is really have a very good impact for the global the challenge for the climate change. Muya mawuok kuom tekogi jimbo lokruok mar kor lwasi. Jolony weche mag teko maler ma oting'o chieng' Jaksum matiegruogno mar PV-Star e bade mar Afrika wach ni maino nyaka koro keti e tiyo kod teko mar chieng' kaka yo mar kedo kod muyano mar carbon makoro kelo lokruok mar kor lwasi. Solar, I think, is the final solutions and the only solutions for everybody go to next century, next decade. You see, the traditional energy is really not sustainable. So it change the climate, big pollution, and destroy our nature. You see, if we want to enjoy the life, enjoy the nature, in the next decade, next century, we must switch to solar. Sum wacho ni piny Kenya nitiere kod thuolo maber mar tiyo kod teko mar chieng' kendo ber ka koro piny owacho kaachiel kod oganda keto maini tiyo kod tekono mar chieng'. Kenya, we can say, is a very rich country. First, it's rich in solar. You see the sunshine. Normally, you see the same size solar panel in China. It can generate electricity, but in Kenya, it can generate double. I think the amount of the electricity. So Kenya is really rich in solar. I think Kenya have a very big advantage. Kada beni oganda mathoth tiyo kod sitima, lipode yango ni kwano oganda masanzo chako tiyo kod teko mar chieng' e piny Kenya bende koro medore. Chon na kaka an wuon natiyo gi taya moro mar chum ne joma chon luongo ta chum en gi kiyo moro kama, lakini kaka sani to koro nikech an gi taya mar PV-Star kendo solar maliel throughout, onge gimoro no sim, oliel 24 hours. George Juma, Ramogi TV, Migori. Alliance Francaise kar tiegruok mong'ere gi puonjo dho Kifaransa oyawo kendo badgi ma Kisumu kaka yor bero somo mar nyithindo gi jomadongo ma osebedo ka puonjore dhok ma Kifaransa. Chenro makama mane oyangi e kar romo Mama Grace Social Hall e boma ma Kisumu ne okelo kanyakla jotelo ma wuok Ufaransa koda mag kaunti ma Kisumu kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o mane otielo ber mar puonjruok dhok mang'eny mag pinje mopogore. Jambetre mar piny Ufaransa pachoka Anwar Tsuke mabende noyuoro e nyasi no olero ni kar tiegruok no biro tego kido kod timbe oganda kod yawo thuolo mag tije kod somo e pinje maoko. Sheila ma japuonjre machon mar Alliance Francaise be ojiwo jodak ma Kisumu ahinya to rowere mondo orwak kar tiegruok no kendo oti kode mar yudo olemo ma obiro nyuolo e ngima makinya. In primary schools, French is in high school, French is at the university, and now French has come to Kisumu, and Kisumu is a gateway to the West African countries, and there's going to be a lot of opportunities that each and every person can pursue. Nitie pinje manitie West Africa mang'eny ka obed Congo machiegni kodwa ka obed Rwanda mago giwacho dhok mar Kifaransa. Omiyo inyalo dhi kucho itie weche mag tourism, inyalo bedo japuonj, kaito nitie thuolo mang'eny kabisa bende gi French embassy magichiwo. I think it is useful for us really to learn languages, especially where we have a lot of transactions between us and foreign countries. Russia, India, France, Germany, Italy, Spain, West Africa, South Africa. Language is a resource and a sort of wealth. So I think the more we can have people speaking foreign languages, the better for Kenya. Luo Nyanza is definitely a place of creativity where arts can thrive. And we believe that as France, culture and arts and creative economy is not a sideshow. It's an important part.
Nyakwara Mugiajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa kinde mwadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Mina Abebo Pengle wacho ni weche manyien ler kendo nie wang'e. Baba Twins mar Ong'inyo wacho ni Ramogi TV chopona makare ka an Kisumo, Europe. Jona Pidi wacho ka ni Joyce ane ni makare umoja. Wach jago mane oting'o ringre mingi e apiko koa mochari Kisumu nyaka Kisiana. Onego county government oket geche manyalo reso jogo mochando okyot. Nancy Awuor bende wacho na sedonjo Ramogi ler adua. Zakari Ogutu wacho ni Ramogi neno malera nyamunye kae. Musa Wodatieno wacho ni weche manyien chopona eyo makare ka an Ugenya Ukwala an japangcha achiela mar Ukwala am present. Wino bende wacho ni jotend skunde osebedo kamayo sirikal pesa manono. Ang'o mamonogi oro data mag nyithindo magin go midwaro. Sirikal nyaka yuda nyinga skunde madira. Susan bende wacho ni Susan Nyaseme neno Ramogi ka malera ka entiere Kisumo ka. Fredo Suru bende ngisa ka eno Imre Joyce jatend migawo mar arita kwe onego ked gi kweth mag njore masani medre pacho kae. Otieno maber ni Mark wacho kanyo ni otieno maber ni familia ne ka ena ka mulu Nairobi. Wuonwa Pastor Michael kachiel kod joma moko mabende okwayo negi otieno maber. Nyakwara Mugiajwang' wakaw yoyo madundo waduogo wadhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Onge gima batimogi, winja, in res Sancho an adhi reso niti. To kik item gocho ne polise, bendi winja maber? Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy koro wacho ni tim mar Gambia nigi lony moloyo Kenya kaluwore gi kwan mamalo mar jotuke matugo e pinje mag Ulaya. McCarthy owacho ni makosa moko manyo Kenya otimo emomiyo nyologi kako machielo. Kocha mar Gambia Jonathan McKinstry owacho ni nyotiyo gi lony mar jotuke e loyo Kenya kopako Kenya kuom tiyo matek. It's a new team. If you look at the Gambia players who were in the lineup 18 months ago, 2 years ago, when they were at the AFCON, there's only maybe 2 or 3 of them still in the starting 11. There's a lot of young guys who were at the U20 World Cup a couple of years ago, and so they're maturing as a team, and that's what we said at halftime. We said, what type of team do we want to be? Do we want to be a team that can see out a strong position? And we showed that, so we're pleased. There's more to work on, but we're pleased. Not what we expected, not what we wanted, but I think we never dropped our heads after you go 3-0 down in the first half. We kept fighting, we kept playing, but at this level, when you play and you make the mistakes that you make, that we did, you get punished. And when you have a Gambia squad where every outfield player and the bench that they have
plays in Europe, it shows the level, the quality that they have. But I'm pleased for the boys that made the step up to international level and see how physical and how fast and how quick the game is, and how you make one mistake, you get punished for it. So yeah, and I know from here onwards it's a learning curve, but it's a learning curve in the right direction. Jochung mag Kenya etuke mag Sekafa, Kenya Police nologi Singida FC mapenya Tanzania gonde 2-1. Gol mokwongo mar Singida nologi jatugo machona mar Police Elvis Rupia. Etukgi mokwongo Police nochako maber kuom yudo loch mar gonde 4-0 kane giloyo jochunga Majibuti. Haya, Andy Kofi anaingia nayo. Andy Kofi anapiga vipasi, nafasi kwa Singida Black Stars. Kambani anaingia Elvis Rupia, wala shangili akiwafunga wajiri wake. Elvis Rupia bonge la bao, aliokiwa vipas akimnyanyua Mikel Gamoni. Kwa wapi Singida Black Stars? Haya, nafasi kwa Singida Black Stars, nafasi ya ziweka ndani, imejia Kambani, anauandika ama anauninginiza mpira Kambani, anaandika bao la pili kwa Singida Black Stars. Kona inazungushwa ndani, gonga kichwa kule, imejia Kambani, anapata bao moja. Wamepata bao moja Kenya Police. Nyakora Mugejuang erokamana inya kumbedo kodo nyaka gisani mwachope giko mar weche manyiena magang'ich welo. Pija jachuma mar Nyamasare ya Kisumu wachona nenu malere kendo makare ka wan Nyamasare ya Kisumu kod min oda Mama Brighton Aseko Kera Ochola Fundi Jakawili kod jochuma duto ma Kisumu. Nyakora Mugejuang med mana kete Ramogi TV kata bedo ni watieko weche manyien magang'ich welo pod wantiere kod chenro mamoko. Warom kendo kangoromo kanyo sadek e weche manyiena magoimore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.